Odhinyime jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni onge dok e ndara poni twak ogore lwanda. Kindiki owacho ni gie sani owinjo ket maino mar neno ni twak onyago lemo kaka dwarore. Owacho ni ok gibi yie ni kweth mar Azimio odog e ng'anyo, kowacho ni ng'anyono osekelo tulo marocho ngima kendo kelo lal modhuro. Kamano bende owacho ni piny owacho dhi chako nono lesen mag jolos math ma pacho ka owacho ni moko kuomgi tiyo kod math ma ok opuodhi. Kama vile tumeambiwa na Bishop, wakati umefika wa kukomesha na kusimamisha wahalifu wote wakiwemo wanasiasa ambao wanajificha nyuma ya siasa kuharibu usalama wa nchi. Haitawezekana tena katika taifa la Kenya. Mwanasiasa yeyote, haijalishi yako na nguvu kiasi gani, hawe upande wa upinzani au upande wa serikali, hatutakubali mtu yeyote ya siasa tena kuharibu mali, kuumiza wananchi, kuleta vifo, akijizingizia yeye ati ni siasa anafanya.